Erokamano ahinya Sharon. We awach kendo ni town planning en gima chenro mar dongo town en gima lokore kaka higni medo chwalore. Koro kata mfano miwacho mar school no. Samoro kumibete ne en kund dhok Sharon. Kuma ofisi no ntiere. Chon kabisa. Ineno koro kaka higni omedo kalo to lokore wuok samoro en kuma ne en kund dhok, then oikie, then obet gimoro nono, bochopo koro en ofis kumibete no. Koro magi gik malokore. Seche magi lokore ni okoripo bed ni wang'iye ni to koro en gima dhi hinyowa. Emomiyo awacho ni sensitization chande, winjo, konyo wananchi, jopiny mondo winji ni to gigi itimogi nikech ang'o. Aparo ni mano konyo moingo dhi ni koro watime go ng'enge chande nikech mano samoro ok konyo ahinya. Now, iwacho ni effects mag bad town planning. Apani kanyo endo gima timore seche mang'eny en ni plans ibo yudo ni nitiere. Of course nitie seche mabe gionge, but ahinya ibo yudo ni plans nitiere. Enani koro implementation chande ema ng'enyne yudo ka bedo